Wazungu luongo ni early warning systems. Obed drought, drought ma Kenya biro ga at certain intervals. Kata kodhni, donge nukonewa ni koth biro. To samoro ne wahero ni mondo wariti, ok ne waketo okenge manyalo konyowa mondo omi wadeal kode. Koro in the long run, nitie kuonde ma plain, kuonde ma dry wawacho Turkana, Northeastern, gin kuonde ma flat, plains. To ndalo mang'eny koth kochwe kata matin to gin ema gibedo gi shida. Onego bed ni wantie gi programs harvesting kata that rain water gi dams moko mineno ma pesa giringo kama. Pigo nyalo bedo redirected, gibedo channeled into better use. Mar achiel, rain water harvesting. Mar ariyo, ok apar ni wasebedo gi chenro motegno. Emomiyo iwinjo ka koro sani koro pi tero ji to pod wabagni kata omenda monego bed ni watiyo godo e yo makare e kikonewa ni koro eka nyo wuok nyoro ni sirikal kelo 7 million. I think an issue mar poor planning, poor disaster preparedness, en problem mar ng'ato moninde tije, sleeping on duty, for lack of a better word. We winja ne Okindo Juka, Okindo Juka neno kinyiero. Nyalo bedo ni sirikal mar Kenya Kwanza, ang'e ni nitenori korka Kenya Kwanza. Nyalo bedo ni ponono live in denial. Nikech adiera adiera nyaka sani wang'e ni mana kaka jatend piny Kenya William Ruto en ema nowuok oko kowacho ni aa koro El Nino onge, sani koro ero koth chwe pacho kae. Nyaka sani bende ywaruok osebedo kaneno e kind sirikal mamalo kod mano mar counties. To e kind seche ma ywaruok nitiere e kind sirikal mamalo kod mar counties, jopiny ema hinyore. Nikech adiera adiera jogo mantiere